oko marwa Belinda Adhiambo. Nyinga Lydia Okeyo machiegni. Riwruok ma okelo kanyakla Jochiw thieth duto ma pacho ka koro dwaro mondo mi chuoga aput mabiro rango kendo golo paro mar tieko chandruok duto makoro kwako sekta mar thieth kae. E twak margi kod jofwambo ma Nairobi giseyo weche ma idiro kod apisas mag piny owacho magikoni onge rieko malaria e wi thieth. Kaka Jochiw leronwa gikoni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi kendo odiochieng' makiny gibiro dhi gi mbele gi ng'anyono. Riwruok makelo kanyakla Jochiw thieth pacho ka koro koni gidwa mondo mi los aput mabiro konyo piny owacho e golo paro maliw ma otenore kod weche mag thieth. E twak margi kod jofwambo e boma ma Nairobi gikoni kaluwore gi kaka jotelo mag piny owacho loso gionge rieko makare wi thieth kendo winjo tagi kaka iriembo sektano. The way the government has been talking, it means that there's nobody who understands these issues of healthcare. I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that our workers that has failed to be handled for over the years. Because we saw they did one for education, we have seen one for security, we have seen one for prison, and they give actual implementable frameworks. Bende jokanyo mag riwruogni koni gionge yie kod lakteche manyicha okelie pacho ka. Giyango ni penj ma ota kod duol mapuodho lakteche pacho ka. Laktar achiel kende ma okadho e kwan mar lakteche duto manyicha okel koa oko. Today in the interview that was being done by KMPDC or by Medical Council, all the doctor foreigners that were brought in failed the test except one. It means that this craft, these specialties that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they've mastered over time, offering in the different hospitals, the craft that they've mastered over time, they cannot be replaced by picking people on the streets or picking everywhere. So it means that when the government is trying to threaten us, they are risking the lives of patients. We do not know to what extent these doctors who are engaged to arrange risk those particular patients that they are having. Bende giwito ko weche ma ogai mar obila Jafet ko menyondi ko e boko mare kagikoni poni nitie ji ma obila oseyango ni rocho ng'anyo owinjo bed ni osemakgi. Yeye badala ya kusema kwamba ameshakamata wale ambao wanapanga kuja kuandamana nasi kwa ajili ya kufanya vurumai ama kulete vita, yeye anatuambia kwamba amejua hiyo iko. Angesema ameshika Gibore, ameshika Davji, ameshika Washira, wale ambao wanataka kuja kufanya vita wakati ambapo tunaandamana. Hiyo ndiyo kutekeleza sheria. Kiny gichano bago ng'anyo magala moro e chuny boma ni ma Nairobi, ng'anyo madhi kelo kanyakla riwruoge duto mag thieth. Government is trying to employ some evasive tactics so that they cannot come to the table and negotiate. I must remind Kenyans that there is an active court order against the governors and the Ministry of Health directing them to sit with Kenya Union of Clinical Officers to complete the CBAs, and the governors are in contempt. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road and we shall sing, we shall use vuvuzelas, we shall use whistles, we will not be cowed, and we will do what we want under the Constitution. Kawuono lakteche go bago ng'anyo e chuny boma ma Eldoret, ng'anyo mane odiochieng' mar 33. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotend jotije sirkal Feliz